Tuo moro madichuo mahike ni ediere yangore ni hodere kar thieth ma Coast General Hospital Mombasa kamanori koyude thieth. Jatuo no manochopo Coast General Hospital ndalo 5 mokalo nani kod tuo mar choke kata arthritis kendo bedo ni okaw ngimane oko pod omako dhowede kod osiepe. Yangore ni notiyo kod tol marotamba madirisha e kaw ngimane. Obila osechopo kanyo matimo nonro ka joked ratiro mag oganda to koro chich ni kamoro telo mar osiptal noninde tich kendo koro gidwaro mondo mi obila orure kod nonro margi. Na DCI wafanye investigation o wajue kini cha the cause of death, kwa maana hii ni hospitali, hakuna mtu vile anaweza jinyonga bila madaktari kujua. Nani anazembea kwa kazi yake. Sisi kitu ambayo yani tunaomba, we want a thorough investigation to the relevant authorities, that the DCI that were here. Saa hii tunaona kwa tayari mtu amejinyonga ndani kwa kitanda yake. Sisi kitu ambayo tunataka, tunamwachia polisi. Kwa